Ya koramo joan kamara maroma intiere harwaki chenro mar migago geno ni odiochienge dhi e yorno makare ka yudo gweth kokalo e chenro marwa mar injili kalo ka gisani akwenyo mondo ibed koda kachako nyaka ang' watiek. Mokwongo magi weche momiyo pek odiochiengni mar tarik 16 dwe mar adek higa mar 2025. Kama nimelala nikasikia uchungu sana, kuamka kuangalia naona ni huyo Peter Mbaragu anafanya kitendo hicho nyuma yangu. Obila omako jadolo moro ma itudo kod timo wanjao gi nyithindo ma yowuowi Nakuru. I do not need a handshake. I need the people of Baringo's handshake. Jatend duond bura mar KANU Gideon Moi okoni ok obi siro winjruok e kind Raila Odinga gi William Ruto. Wan mateke kor gweng' nikech nyithindo mokelo jogi to nyithindo mose nyaka kwelo magik moko kwa beri kor gweng'. Obedonwa malit nindo tamowa pod wasiko makwa dangni. Jopiny mondo tesendo bila mangegu Homa Bay ka gikwedo bila nyiso nyao e tijgi. Ya koramo jong nyalo tudde kodwa namba mar 3 kata Twitter marwa @ramogi_tv_ke @James Opondo Sina. Machiegni nyinga en James Opondo. Jadolo moro mane kanisa ne omonje gi jopiny jumbe 2 mokalo kitude kod weche mag rocho ratich nyithindo ma yowuowi ma leme kanisa no gikone to ondhi gi obila e county ma Nairobi. Jadolo Peter K mowuok e kanisa mar Christ Impact Church ma idrebo mama Ruiru county ma Kiambu nodonjne tesendo bila Nakuru dwe mar 5 higa mar 2022 kitude kod timbe mamon go. Jafwambo marwa Anthony Achayo miyo aler mathoth kaluwore gi wachno. Rawera ni mwabro luongo ni Dylan ma jahigni 32 pod nigi mbala higni 2 mosekalo tok kanoroch ratiche gi jadolo manogeno kuome. Achich moyang ni notimo tim kama e dwe mar 5 higa mar 2022 ni e rang'iny mar nabii. Nilikuwa nafanya kazi ya tuktuk hapa Nakuru, so nilikuwa nambeba ninampeleka kwa mavilabu, sengine nampeleka kwake. So on this day tuna kitu ilifanyika ambaye alinipigia simu akaniuliza kama niko na tuktuk. Nikamueleza sikukuwa na tuktuk, kama naweza mtafutia ingine, sababu alikuwa anataka nipeleke washirika wake mahali panaitwa Wanyororo. Nikamueleza sina tuktuk unless nikutafutie nyingine. So akaniambia usinitafutie nyingine, wewe kuja tu. Dylan yango ni odiochiengno no bedo gi romo gi jadolo no mabende nosingo miye tij bedo jariembo. Ingia kwa gari akanipea pesa, akaniambia niende ninunue pombe tukunywe kwa gari, sababu alikuwa anataka tuongee. Otieno no Dylan lero kaka nen gi penjo mathoth mano dwaro duoko gi kwa kuom jadolo Peter K. Oyango ni okong'eyo gima notimre tok mano nikech nomer. Kunywa tu kidogo hivi nikasikia kizunguzungu na hapo mimi nikalala, sikujisikia tena. Kitu ambacho iliniamusha ni uchungu. Kama nimelala nikasikia uchungu sana, kuamka kuangalia naona ni huyo Peter Mbaragu anafanya kitendo hicho nyuma yangu, na nilijaribu sana kufight back sababu nilikuwa very weak. Burano chwale stesendo Bilama Central mayudrebo mama Nakuru kali pod laktar to nyiso ni Dylan noroch ratiche. Igni 2 tok ne roch ratich Dylan achijno poko maki. So mimi ninaomba sana, I want justice because mpaka saa hii niko na hiyo trauma, bado nakunywa hizo antidepressants mpaka wa leo. Mimi ningetaka kuomba haki yetu kwa sababu sasa hii ni jambo la aibu. Hata mimi nilisikia juzi nikiulizwa na jirani. Anthony Achayo, Ramogi TV. Ya koramo jong mano report mapodwa luwo ni odiochieng' ma kawuono gisani jadolo no sendi gi obila kendo e hotere e county ma Nakuru. Kigeno odiochieng' ma kiny ibro tere e do jibito mondi luwe e yorno makare. Ka wadhi nyime oyudo ni jakoma mar duond bura mar KANU Gideon Moi oyango ni ok odich kod mosruok kata tiyo kanyakla kod riwruok mar Kenya Kwanza kata odiochieng' achiel. Moi mane loso ayebo Baringo e kinde ik mar jaod bura Willy Kamuren oyango ni en odich mana kod tiyo ne jopiny to ok lombre kod sirikal. Moi mane en senator ma Baringo bende oyango ni osebedo ka oyudo luong mar tiyo kod Kenya Kwanza, kata kamano pok orwako magi biro kinde ma bende kaunti no chano timo yiero e kom mar senator ma nyicha owito ngimane.
do not need a handshake. I need the people of Baringo's handshake. Mumeona sasa Kenya bali syllabus ya Kenya mali imefika. Imekimbia mbio mpaka aliyekuwa naibu rais sasa ni leader of opposition. Mwenye alikuwa leader of opposition ako katika handshake. Na mimi nataka kuambia my brother here. Mimi nilienda kama Yohana Mbatizaji. I went to prepare the way for you. Jaod bura mabutere tindi mwale manyo yer kaka jakom komiti marango weche mag tije omenda mag piny owacho. Jaod bura mamalo okwedo jogo ma osebedo ka kedo kod winjruok mar tiyo kanyakla masani ni e kind jatend piny Kenya William Ruto gi ogai mar ODM Raila Odinga kano wuoyo nyasi mar ka moro e kar chung' od bura mabutere mwale wacho ni winjruok makamano en mar neno ne piny Kenya obedo e twech achiel kendo kelo kwe e kind oganda. Jatend migawo machon mar thieth Susan Nakumicha mabende nochopo e nyasi no nyiso yie mare ni okumba manyien mar thieth mar SHA biro mana tiyo kaka onego tiyo. Kwa sababu kama ungenipigia kura mimi singeingia hata kwa geti ya parliament ndio wajue nimefika ndio nisimame hiyo kiti ndio nipate. Lakini hiyo kiti ni yako ya Public Accounts Committee Chairman, ni ya wananchi hapa, na sisi tutashirikiana pamoja. Tutaitumia kuendeleza Butere na pia kuendeleza Kakamega na kuendeleza Kenya kwa ujumla, kupata ya kwamba pesa ya ambayo iko appropriated by the budget inatumika vile ipasavyo. Mimi ndio kama ni mama wa kubeba mimba, mimi ndio nilibeba mimba ya SHA. Kwa hivyo uzuri na ubaya wa SHA mimi ndio naujua. Abandu bebutere SHA ni nzuri. Mtu asiwadanganye. SHA is good. Mujiandikishe, mulipe bima yenu ikaweze kuwasaidia wakati mnaenda hospitali. Matatizo ndogo ndogo huwa hayakosi. Na mimi najua rais ameweka mambo kwa utaratibu ili wakaweze kutengeneza hiyo SHA ikaweze kufanya kazi na kuwahudumia nyinyi wote. Ka wadhi nyime wairi ni jaod bura mateso South Mary Emaso sa winjruok e kind jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga ka okoni winjruok makamano nyiso tim josiasa mar keto dwachgi mbele motelo ne dwach jopiny. Jaod bura no manyo chaorem yudo lemo mar jalup jakom komiti mochung'ne weche budget. Jaod bura okoni winjruoge mabedo e kind jatend piny kod kweth makete tesre tok yiero nyiso ni tend Kenya okosebedo ka oketo nyime dwach oganda. Kwa ile mabishano tunabishana, kila mtu anatafuta kura. Baada ya mmoja kushinda kura, where do we take the country? Maandamano, kupigana, vijana wanakufa. Tunavurutana hivyo. The economy is affected. It goes down. Biashara za watu zinakuwa destroyed in the process. We take the country down, I think, another 2 years or 1 year. Alafu baada ya hiyo, tunakuja tunakaa, tuzungumze, tunakubaliana tena. We create a government of national unity. We create a government of, give them names. Broad-based. Give them names. Next time sijui itakuwa inaitwa aje. We had nusu mkate. Why? Why are we even going into the elections? For what purpose? Kora mogojo ngin jo od bura to tich monego bene gitime od bura mar keto sirkal tesre ok gitim kaka dwarore. Mago kora mogojo awene chenro mar kaka wana eno dichieng' makiny. Ka wadhi nyime yudo ni obila moro e Tesendo obila ma Sosiot Kericho wito ngimane bang' dere kod tond wuochege mag tich. Obila ni mapok oyang nyinge lela nikech pok anyuola ne ong'e wach thone. Wacho ni ne ochwale Tesendo obila ma Sosiot kowuok Roret. Nyaka sani pod onge gimoro amora ma oseyudo ni oweyo malero gima omiyo nokawo ngimane. Kata kamano obila osechako timo nonro mar yango thone.
The officer is just about 3 days old since he reported to this station. And from the officers who served with him, from Belgut, from Buret, and here, he looked disturbed from yesterday. And we suspect that he could have been having some mental problem. So when we arrived at the area of the incident, we found him still hanging on the shoelace that he used to commit suicide. So the officer is averagely 49 years now. So far, we have very scanty information about him because he's been new in this station. And we searched his body and around where he committed the suicide, but we could not find any suicide note. But we only had we had a kitchen knife and a simi, which he was holding from last night. Jopiny egweng ma Kamasawa West Kochia Lokeso ne kar chung'od bura marangwe kaunti ma Homa Bay ne omonjo tesendo bila mangego ka giseyo bila mawuok e tesendo bila no kuom ne temo mako rawera moro egweng no etok chiko bila tesendo bila mangego mane ni kode nyamburko ariyo ne odonjo e gweng no mar mako rawera no. Kata kamano dwaro margi ne otore bang' jogweng' wuok oko kendo thiro dwaro margi no ka giseyo bila kuom achije ma onego gimaki to rawera maonge ketho ema gidwa mako. Jogweng' wacho ni nitie achije adek madongo e gweng' no ma oologi gikuo e yor ang'enge ma obila onego maki. Kata kamano chal kagima obila umogi. Jopiny ne ochokore nyaka tesendo bila mangego maginyiso ich wang' margi ewi ondamo mane obila okawo. Par nyithindo mosebedo ka chandowa gine anyuolawa no chuno mondo anyuola ogol kata osebedo piny ka mogolo nyingi oko e anyuola kaluwore gi timbe ma gisebedo gitimo. Gibiro gikwale kor gweng' to gidak town. Gima no chuno mondo kaw okang' mondo bi ka polis en ni gin criminals to gine mag gibiro gidwaro joma innocent e kor gweng'. To nyathi yura mimanya makata tere mar ng'ato pok ogombo. En kata gimoro amora michich gi kor gweng' pok ondike. Wachi ni ochanda kabisa. Konywa uru sirikal. Wan matek e kor gweng' nikech nyithindo mokelo jogi to nyithindo mose nyaka kwelo magik moko kwa bed gi kor gweng'. Ko bi many sa 10 ma nyathini dhoot ogwe maka ji onge to dikoro wakia kuma entie. Obedonwa malit. Nindo tamowa pod wasiko makwa dang'ni. Wach no obedona malit jothurwa. Ne uru kaka ukonyowa. It was because of an incident which was reported at the station. A case of asshole stroke breaking. And officers were on operation to arrest the suspect who was reported. But unfortunately, the community turned wild and resisted to prevent the suspect to be arrested. Jod bura ma Lugari Namida Mbwera okwedo mokalo kang' ma golo somo mar kwano e kit somo ma ochuno ne jopuonjre. Nabwera mane lose kinde nyasi mar yawo klese manyien e skund primar ma Lake Basin e kaunti ma Kakamega koni migawo mar somo ne okochoko paro moromo kapok gigo chikego chapa kendo nitie paro mondo mi tim lokruoge kendo ket kwano kaka somo mabiro chuno ne jopuonjre kaka osebedo ka itimo. Nabwera bende okwayo jotelo ahinya to magonga ma jo Abaluya mondo riwre kod sirikal. This school will grow. A major policy shift requires involvement of the people. The Constitution of 2010 requires that you do public participation. Nataka nikuulize, ulifanya wapi public participation ambayo inasema hesabu isikuwe compulsory subject? In China, in Singapore, in Malaysia, in Hong Kong, in India, where the economies are growing as fast as possible, is because mathematics is taught until senior school. I want to tell you, Belio, that dictatorial kind of directive
will not be accepted. I'll fight it. Walimu, mjue kwamba mtafunza hesabu mpaka senior school. Somo to ber, kwano beber, kato chendo kamano, onego keti aketa, wan bende no chando wa, to wan mana kama wachopeni. Koro kik gole yawa, nyithindo bro yudo matek. Ka wadhi nyime, yudo ni moko kuom jokanye sekta mar somo dwaro mondo piny owacho okony sikunde tego somo e yor lony manyasani motelo ne chako chenro mar somo mar senior secondary. Japuonj maduong' mar sikund yawuowi ma St. Joseph Rapogi, Mr. Erastus Nyagwa, owacho ni somo e yor lony manyasani dhi konyo malich e tego chenro mag somo e senior secondary. Nyagwa owacho ni ka okalo kuom lony manyasani, japuonj achiel nyalo puonjo kata klases 15 e sikunde ma opogore opogore. Wacho ni kata sikund sekondar ma St. Joseph Rapogi dhi nyime kod tiyo kod lony manyasani e weche mag somo, ka wacho ni jopuonjre mage kinde ka kinde ipuonjo kod japuonj maduong' mapuonjo e sikunde sekondar manyien ma Alliance ka itiyo kod lony manyasani kata virtual classes. If we have enough projectors, enough screens, then we will be able to go. I believe we are well prepared for them. We'll do the 3 pathways so that we apart from STEM, which is our backbone, these are the pathways we'll take into consideration. But the biggest challenge that our school being as one of the schools which are being sought by parents, we tend to imagine that the number that will turn up will be big. Ya kura mgojanga ka uyo madundo kapo kadhie yueyo aneno kae ote odhuro. Nichinga mocho ni pinyi orumo ahuro jodolo giwayo weche Nyasaye gino jomane weche mag rocho ratich nyithindo. Mano Pastor Mondi Otiche mar game onyinyore. James an William Nyadawa ka an mawego kae neno migago maler party mar KANU kwedo handshake chalo goyo ne dielo kot. Jadolo no to owinjo twe kata maisha kare jodolo gi moko pondo mane kanisa mano Rose kata Dota ma Usenge but kudho primary school. Sara Singa Nyakorodongo wacho ni neno migago kendo donjo ne yorno mokare kaka pile konene kacha gi babane. Erokamano Sara Singa. Ramogi TV and Pastor Mondi margi monyinyore mosna Archbishop Odhiambo Gura gi Jagoro Samuel Atongo gi Olo Ayanda. Siepa moro luongo ni Deva Biero mano mwalimu teacher kone kete Ramogi TV migago chopo ne yorno makare. Deva Biero kwa ni ket na recha biro Kisumu juma manyien. Kikidhi mabonya kwa Mokajwang pod wan gi modhuro. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. This Easter, experience a sacred journey to Israel with View Travel from April 21st to 27th, 2025 for just $2,281 per person sharing. Enjoy 6 nights half-board, daily mass and visit holy sites, Western Wall, Temple Mount, Cana and Capernaum, birthplace of Jesus, Mount Tabor, Mount of Beatitudes and Mount of Temptation, Sea of Galilee and Dead Sea and many more. Limited slots. Book before March 20th. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Kwa majina naitwa Jane Wangari Dirango. Nafanya kazi shule inaitwa Dhome Boys, mimi ni mpishi. Niliona watu wameanza kushinda kwa TV. Ndio nikakuwa interested sana kuanza kucheza. Nikajaribu, ndio nikapigiwa simu nikaambiwa mimi ni mshindi wa 500,000. Nilifurahia sana hadi nilishindwa kufanya kazi. Hii pesa kwanza nimepanga kuanza biashara yangu. Niache kuwa mwajiriwa sasa. So watu waendelee kucheza. Siku ya mtu ikifika atawin. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. Just amazing. Happy International Women's Day from Viusasa. Indulge in that moment. With every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Machigni kendo nya kwaramogo. Jopure kaunti ma Kituyu kwa mondo mi orang malongo chal mar kor lwasi ma ichiwo gi jokor boche e kindegi ma koro jopur ma pacho ka ikore mar komo Bangkok chako chwe pacho ka magi owachi e kinde romo mano bagi boma ma Mwingi mano bagi gi migao mar koro chal kor lwasi kata the Kenya Meteorological Department kod apisas mag pur kama ne giwacho ni kit pur manyachon sani ok nyal tiyo kaluwore gi lokruok chal mar kor lwasi gi kwa jopur mondo mi opidh cham ma nyalo dongo kata bedo ni koth ok chwe mathoth. Is the direction of wind. It will collapse and falls down. That is the indication that now, because of that rise. If you go the notion towards north, then mvua inatarajiwa kuanza. Mbele ya utabiri ulikuwa tumetoa utabiri wa kwanza, tulikuwa tumesema wiki ya mwisho ya mwezi huu. Lakini kuanzia juzi, director wetu mkuu alitoa utabiri ya kwamba itakuwa kwanza na siku kama 3 za mvua kuu. Na ukiangalia wiki ijao ikiisha na tukianza wiki nyingine kuna mvua pale inaweza kuwa inatarajiwa kuja. Na pia sababu wananchi wote kuna wale ambao wanaamini mambo ya sayansi ambao tunaita research, na kuna wale ambao pia kuna ile information tunaita ITK ama indigenous knowledge, ambao kuna wale wataalamu wa kienyeji ambao pia wanaweza jua tutapata mvua ya aina hii na itakuwa namna hii. Tunafanya Ewe chimag tuke eni club mar Manchester